loso tembere madongo wada donjo kore siasa makaluo sani nitiere romo moro ma ichano bago Homa Bay tarik 31 gi tarik 1 ami giko dwe ni gi chak dwe manyien mar iwacho ni idhi los od jaluo piny luo to gini siasa odonje be uneno ka siasa odonje gini oketo ang'o ma siasa kodonje wach mar telo mar jodong luo iparo ni ma ok dhi nyayo pogruok e kind oganda odhi kelo pogruok maduong' kabisa nikech an kuma bede kani George Bati okego ne maunya tega Raila Molo Odinga aluore kabisa is an elder ose fought wars is one of the best kada inachil jomane fight for second liberation but interior olethe moko matiyo kode go lwenje ma ok konye to konyo gi e yor manyo for political mileage an kaka nene kako kindo Ojuka kuma bede kani George Bati da kwayo oga jatendwa jaluo chalo ja Israel kadi dhi mana Israel as we speak pod giluoro Moses the Israelites pod respect the Moses maonge yo minya luongo kuom Moses mabet wach Yesu ber ma Israel winji the same to luos Raila wamiye heshima tuntie jomoko ma kapako seo mar siasa apaka mar siasa moro tiyo marach kaka moko winjorege to kawo wuodwa mwageno kabisa ma jatendwa mako wadono yue to gimieno gi chilo akwayo ni kaber to jodongo go e Roma wajodongo Roma jo siasa ok donje any elected leader ok donje kanyo kech macha nen kom jodongo to king'iyo tend luo ni onge ng'ama ni yiero nigo e kura en kani tho kaka otonde nichotho tipo moichwa buoke to mani kaka ikaw kanyo kata mana Keriaga no donjo bang' Jaramogi kowuok otondi no donjo kane Keriaga no bedo kier matin to kodhi ochagowa from mane Riaga odhi Libya akwayo ni kaber jo siasa moyier gi kura no we jodongo ogo yier leader margi magidwaro leadership manyalo tayo oganda luo maonge siasa yegi yes urede inyisa ni thuolo moro medo ng'adore lakini manya